Mana kaka juma ka juma, nyakwar Mgajwang' wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo ni jaduong' Alfred Ogola. Ogola en jatend gweng' e kar dak ma Owino Uhuru e kaunti ma Mombasa. To bende yango nonro mar kar dak no ma Owino Uhuru gi weche mantiere e jata chenro ni Walter Nyambaga miyowa mbaka ewi Alfred Ogola kod kar dak no ma Owino Uhuru. Lwasi mayom ema kwadho nas e kendo rwako e gweng' man kod nying miluoro Owino Ouro. Kar dak man kod nengo e ngima oganda mantiere ka. Mondo wayud mbaka matut ewi kaka kar dak ma Owino Uhuru to kod loch mare, wayiero goyo mbaka kod tekre gweng' maka Alfred Ogola. Ajalego kochien Dadra. Ogola en achiel kuom jotelo man kod ting' mar tayo kar dak ma ka ma Owino Uhuru e kendo neno ni onge machinglo kata oledhi mathoth mag mecho, yombo kod mwandu ng'ato, lodho mwandu ng'ato e udi, mecho kod ang'enge, kuo mag oyenjre, yombo kod monde ji. To maduong', ong'eyo nonro mar ng'ato ka ng'ato ma ochopo Uhuru Owino madwa dak e kendo nyaka opuodhe kuom timbene. Kama giduto dwaro rieko. Ogola nosomo kanye? Nyuola higa 52. Nasomo e skul miluongo ni Hatera. Ka ok Hatera, adhi e skul miluongo ni Osoro. Ka ok Osoro, adhi Segere. Segere kanyo mane mtoka ogweya bawe e klas 6. Kadhi e osiptal Mulago. Koro ka naa Mulago ne ok anyal somo nikech ne an kod injury. Tok thecho somo, Alfred nochako menyo e piny Limamba ma Uganda. Nadhi kama iluongo ni Bugiri, Uganda. Chako menyo mara. Bugiri district. Kawuok Bugiri, adhi nyaka Kampala. Kampala naloko gimiluongo ni mandas. Ae bang'e nanwang'o dak Kampala ok mora. Ne bitisho bitisho mag lweny ne ng'eny Uganda. Ama aduogo dala. Ka dala biro nyaka ir wuonwa maduong' Kiambu. Ne tiye leba Denga Buoro ne tiye leba. Pokoni bang' chopo Mombasa, nobedo jathedh chumbe matuklu e kind tije mamoko. 69 madonje Nairobi tarik 15 dwe mar 9 69 ema ok abiro e Mombasa. Kana adonjo nadonjo ir minwa miluongo ni Angelina. Kana nwang'o kibarua kwa Mihindi, Mihindi nokawa kaka nyathine. Mano yor sed kocha railway Patel Hardware nyaka 71. E higa mar 1994 e ndalo loch mar jatend piny machon Jomo Kenyatta, Alfred konowa ni jaduong' moro ma jambola to jawer noheroga miyo Kenyatta mor e kod wende mag pak. E kuom kinde ka kinde ne ojawuothoga gi tiende kochopo kuom Kenyatta to kata Kenyatta bende ne manye kama odake. Owino ne jakure e piny Ugenya. Nyinga nobiro ne wan kod jaluo miluongo ni Owino. To nower nga Kenyatta, en nowuok ka nigi tiende nyaka State House town kower ne Kenyatta. Koro wer ne Kenyatta no ema noluonge go ni Owino Uhuru nikech nowero ga wende Uhuru kaka ne ji onwang'o loch. Koro jaduong' Kenyatta noluo omiye nying ni Owino Uhuru. Kama iluongo ni Owino Uhuru. Koro Owino Uhuru no ema ne koduogo kar koro odago ka nodak kamomalo kama iluongo ni Coach Works. Koro nooro kaba ka koro ng'ama owuok ka tiluongo ni oa Owino Uhuru. To Owino bende noyangore kod kit hera to kod mor kuom oganda. Ne en jaluo mar ng'ama rateng' motimo dende ne en wuod Ugenya. To ne en ng'ama ne jamor mamor mane mi ji mor. Omiel ni ji maduni machon cha. To Moi be ochako mana luongo ka ni Owino Uhuru. Uhuru be kanyo odonjo ni ong'e mana ka ni Owino Uhuru. Magi duto ne timore ka Alfred ne nie loch nanga kendo tiyo kod sirikal. Loch nanga achako tiyo 2007 nyaka sama wawuoyeni pod an e loch gweng'. To Owino Uhuru en kar jot moting'o dhoudi buora. Ere rieko ma otayo godo oganda maket kod magi? Ni nyaka adwar japinyni mondo obed gibed komiti. Jalupna be nyaka bed japinyni. To adwaro dhoudi nyaka wabed kanyakla. Nikech kane wating'o dhood jood Jakamba, wan kod dhood Jabluya, wan kod Jakukuyu, wan kod Jagriama. Koro jogo nyaka ihakikisha ni gidonjo e komiti mar village elder. Nyaka idwar ni giketi kanyakla ma giwacho wach adi, wach achiel mar sirkal. Ma gimiwacho ni ok dwar cha gibe giwacho ni gino ok tim nade, ok timre. To nono ng'ato ochopo ka to nyaka tekre gweng' bedie kod ng'eyo e kod askache mamage ni mar sirikal kata kalo kodi to nyaka irieri. Nyathi modonjo ka nyaka penje ni to iwuod kanye? To mibiro ka ni ng'ama ler? To kumi aye iwe ka ler? Nikech inyalo bedo nyathi ma chambe cheche ma kodonjo ka to kara nyocha oketho gimoro chien koro imanye. Koro kodak obiro ketho gik ji to ochako ketho nying joluo. Mano gima natamora. To kibet ka to kibet ka ni iluoro mana dala nyaka ni idhi dwaro kibarua. To kaka idwar kibarua nyaka dwar kaka anyalo diyi mondo idog dala. Kisumu bor gi Mombasa. Ma wuo manyalo yana Mombasa biro madho kong'o Mombasa to luore ka. Ine nyaka joluo nyaka ng'iye. Nde en ng'ama nade nikech mano ng'ama kata dhako ok obi kendo. To wuod luo ma onge dhako to tiyo ok wapar ka en ng'ama ber. Alfred wacho ni osetiyo kod jotend piny wuora monywando Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta to kod jatend piny William Ruto. Kata kamano, omor kod tend Uhuru Kenyatta. Loch manyan go machiegni en Uhuru. Uhuru watiyogo ma kata romo mar jodongo ne bedo mang'eny ahinya. Nikech Uhuru noketo chife nyaka tudre, nyaka bed kod gima iluongo ni bura. Koro chife go nyaka rom gi jodong gweng'. Seche te giromo, wawacho weche mag gweng', wawacho wach mag kaka gweng' kuo ng'enyie, chang'a ng'enyie, joma richo nitie. Koro chife go kawo hatua. Omor kod okenge mag dongruok mosego e kar jot Mowino Ouru. Ka nadonjo ka, ndara ne onge dalani. Dalani ji odak adaka ne en kong'o gi mon. Kong'o gi mon. Mane ohala mane maduong' dalani. Imera amera jomera seche te. Gi kuo gi mon. Koro ka nanwang'o mago, nanwang'o nakwongo aii gi kuo gi kong'o. Igo romo nyaka jokuoyo oketna wanted, gibiro nega siji nadi. To nanwang'o ka an kod polise machiegni sana. Ospidi ma Changamwe ema ne watiyogo. Be gimiya nyaka polise marita. Okone ka midhiero nyiedhore, ma ikowe ng'ato kaluo, to nyaka gitimie choko moro. Igolo buk to karo moro ma saa seche 3 4 to pesa no oseyudore, en ang'ama iteri gari. Odhi adhiya. Kata mana mine mathagre, ma chuogi chando kani, koro onge kaka otimre, nyaka wachang ne pesa odhi dala. Dichuo mane okele koro ok rite. Koro gima chuno nyaka warang pesa mondo okete gari odhi dala seche ma gin gi nyithindo chandore. To kwan wane en ng'ama oriemb kata e ot, to wanyalo dwaro pesa mondo wachulne ot modhi betie kapod wanono kaka obro a. Kata kamano, Alfred gi sani dende lit e kendo en kod kwayo makende ne oganda kaluwore kod tije mosetimo. E telo adekni ok abedo go gi herona, tiani otho athoya thudhno kamano. Koro pesa madhi go osuptal onge. Kech tich mane atiyo ma ne nyalo miyo akonyra to naseweyo. An akwayo ni ogandawa gikonya mondo gichiedha. Pod angima ni tielo ni otho athoya. Ng'ich modonje ni inyalo chiedh. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kweru. Thun ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Wakawo yo machielo nyakwar